Basi ne johera mag Lolwe TV, agone Nyasachwa erokamano nyadi machielo motimo ng'wono mondo wachak warad kodi okinyi masani. Iluonga Reverend Ayub Ouko, an wuod Nyakach, kamoro ni Kandaria. Nyasaye otimona ng'wono mar warruok kokalo kuom Wuode Yesu Kristo kod chang gi pong' gi teko mar Roho Maler. Okinyini Nyasaye okela mondo walalre kodi jahera mar Lolwe kuom wach mondiki e Muma. Oh, adwa nasom e kitabu mar Zaburi, kitabu mar Zaburi 107 matindo tindo 10 nyaka 15. Kitabu mar Zaburi abiro somo 107 kata 107 matindo 10 nyaka 15. Mumb Nyasaye wacho niya, Jomamoko to nodak e mudho kendo e tipo mar tho. Ne gin joma thagore motwe gi nyororo, nikech ne gipiem gi Nyasaye maduong' moloyo, ka gidagi mako chikene. Tich matek ne oologi mi gipodho piny. To onge ng'ama ne nyalo konyogi. To kane gin e chandruok kamano, ne giywak ni Nyasaye mondo okonygi, mi ogologi e chandruokgino. Ne ogologi oko e mudho kendo e tipo mar tho, mi ochodo nyororo mane otwegigo. Onego gigo erokamano ni Nyasaye kuom herane mosiko kendo kuom gik miwuoro manotimo nigi. Som koda ndiko mar ariyo e kitabu mar Johana, Injili Johana 8 matindo 12. Injili Johana 8 matindo 12. Muma wacho e kitabu mar Injili Johana 8 matindo 12 wacho ni Yesu en ler mar piny. Yesu nomedo puonjo ji kowacho ni, An e ler mar piny. Ng'at moluwa ok nowuoth e mudho, to nobed gi ler mar ngima. Walam Nyasaye. Wuoro maler, Nyasaye ma nyaka chieng', apuoyi awali kamiyo nyingi duong'. Erokamano Nyasaye kuom ogandani miseketo Nyasaye mondo owinj wachni. Ia malo ka malaika magi go kodwa kambi. We wachni oyud thuolo e chuny kendo e paro mar jawinjo kata janeno mobedo piny okinyi. Iseoro wachni Nyasachwa, koro we teko mar Roho Maler mondo ogo kambi ka. Erokamano jateko, nikech isemayo loch jochiende kata wasigu ma ok dwar mondo wachni oyud thuolo e chuny ogandani. Yud duong' miromogo jateko, nikech awali kayie e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O mana kaka awacho mokwongo, iluonga Reverend Taibu Ouko, awuod Nyakach Kandaria, ndo agone Nyasaye maduong' erokamano ne ji duto moseyudo thuolo mondo owinj wach Nyasaye. O ang'eyo ni kawuono chieng' Sabato ma jomoko osewuok odhi e hekalu, jomoko be dhi e tije mopogore opogore, jomoko be rito kiny chieng' Sunday mondo gidhi e kanisa. To kapok iwuok idhi e odira kata idhi e kanisa kata kapok iwuok idhi e tiji moro, Nyasaye okela mondo walalre kodi kuom weche mondiki e Muma. O, e kinde mang'eny dhano ja keto dije mang'eny e chunygi kendo parogi. opong' gi weche mag pinyni. To wach Nyasaye oganda samoro jami thuolo matin ahinya. To ondike Muma ni wach Nyasaye opim kod koth ma ok a malo mi towe piny ka ok obedo mang'ich. Gimomiyo wach Nyasaye ipimo gi koth en ni joluo nogo ngero ni koth wuon chiemo. Ka piny otuo kaka e kinde masani, dhano nigi chandruok mang'eny kech pi onge kata koth ok chwe. To e kinde ma koth ochako chwe, kogo piny tineno ka lum ochako ti, dhok ochako winjo maber, jamni winjo maber, alode inyalo yudi, nyiso ni koth biro gi gweth mang'eny. To ondiki ni wach Nyasaye opim kod koth ma ok a malo mitowe piny ka ok obedo mang'ich. Wach Nyasaye ko oyudo thuolo e chunyi to nyaka ne ka nyak nitie e ngimani, nyaka ne ka nyak nitie e dalani, nyaka ne ka nyak nitie kata kuom kijana matin ma wach Nyasaye oyudo thuolo e ngimane. Obed kata nyako matin ma wach Nyasaye oyudo thuolo e ngimane, kata obed jaduong' ma wach Nyasaye oyudo thuolo e ngimane, nyaka ne nyak mar wach Nyasaye no e chunye kendo e ngimane kendo e dalane kendo e ode. Nikech wach Nyasaye en e much Nyasaye. Apako Nyasaye maduong' mar, mar nyalo. Okinyi we akaw thuolo mondo awuo kuom wach ma Ruoth Nyasaye osekete chunya mondo aul e lewa ne oganda mobedo pinyni. Asomo Muma e kitabu mar Zaburi 107 matindo tindo 10 nyaka 15. Mumb Nyasaye wuoyo ni jomamoko to nodak e mudho kendo e tipo mar tho. Kawuono abiro wuoyo e gima iluongo ni wuok e mudho. Wuok e mudho. Kecha e chakruok piny Nyasaye nochweyo polo gi piny. Ato wacho ni ler mondo obedi. Nopogo mudho kod ler. Kendo mudho noluongo otieno, o ler noluongo odiechieng'. To nitie gik matimore e mudho koka wan gi gik mag ler matimore e ler. Daudi wacho ni jomamoko nodak e mudho kendo e tipo mar tho. Jomamoko nodak e mudho. Ruoth okela mondo awuo kodi kaka ng'ato nyalo wuok e mudho. Wuok e mudho. Kidonjo e ot otieno ka piny loko, ji ae odiochieng' dhi otieno, midhiambo ma mudho osechako mako ot. Ka en ot man gi sitima to ki switch on light kata imoko taya tibiro neno ka mudho ringo a nyaka kama teko mar ler ogike ma mudho chakore. O ka Daudi wuoyo kama ni jomamoko to nodak e mudho. Ate mudho kama gidakeno, gichak gidak e tipo mar tho. Nikech mudho en mar wuon mudho. Gik mitimo e mudho gin mag Satan. En e wuon mudho. Ojal mokelo ler en oler. Omiyo kawuono oganda mang'eny ohero mudho nikech ok gidwa ni mondo timne onere. En ohero mudho. Mwacho ni jomamoko nodak e mudho. To ei mudho kanyo ochako odak e tipo mar tho. Gimomiyo adwa ni wuo kaka ng'ato nyalo wuok e mudho. Samoro inyalo penjori ni to mudho ni en gima nade? Kata ere kaka ng'ato nyalo ng'eyo ni ng'ato odak e mudho? Inyalo bedo ni ing'icho to ok inen. Wan gi ng'ama ng'iyi to ok oneni. Eka wan gi ng'ama odak e gima iluongo ni richo. Richo ema nokelo tho. Kisomo chakruok, richo nokelo tho. To richono, wuon jal mamiyo itimo richono en e wuon mudho. Kendo gig mudho ok dwa ler. To Daudi wacho ni jomamoko nodak e mudho. A to chako dak e tipo mar tho. En odak e luoro. Gima ang' kelo tipo mar tho en mudho. Gik mitimo e mudho. Mwacho ne gin jok mathagore, ma sand kod nyinyo tweyo. Gin jok motwe, gin e jela mar wuon mudho. Odak e mudho, ng'ama nie mudho en onge gima oneno. Gik moko te othone mudho. Ng'ama nie mudho, gima onyalo timo maber onge. Kech owuotho komulo, ok one gimoro mbelene. Jal manie mudho en owuotho kochwanyore, kech ok onen maber, mbele otimo mudho. Tabiro mondo awuo kodi in jahera mar Lolwe TV ma Ruoth oseketi piny mondo iwinj wach ma Ruoth opedho. Ni joma moko nodak e mudho, a to gidak e tipo mar tho. En jamudho, ochiemo e mudho, otiyo e mudho, odak e mudho. Mano e karne mar dak. Gima onyalo neno maber onge. Ibiro fwenyo ni ng'ato nie mudho kaluwore kaka owuotho. Wuodh ng'ato kende nyalo nyisi ni jali jamudho. Kech owuotho ka ok en gadier kuma odhiye. Jamudho ok nyal neno. Jamudho ok nyal timo gimoro. Kech ok onen, oonge vision. Mudho nyalo mako pach ng'ato. Ka ng'ato odak e mudho, onyalo mako paro. Ma ineno ni ng'ano ero wuotho to pache to odak e mudho. Gik moparo gin gig mudho. Mondo ine ka ng'ato timo gimoro, gino kuong losore e paro. Ato chunye ywa gino, losore e paro, ato time. Mayud ka kes bedo maduong' nikech jamudho ema chiko jal modak ei mudho. Jomoko to nodak e mudho. Ato gidak e tipo mar tho. Nyiso ni giko mar jal modak e mudho en tho. Odak e mudho asto chak obed e tipo mar tho. Odak gi luoro. Kech mudho chike. En otimo gik moko magalagala. Pache te mudho mako. Chunye mudho mako. Vision mare mudho mako. Programs moketo te gin mag mudho. Ok one ler. Ema Daudi wacho ni jomamoko nodak e mudho. Ato gidak e tipo mar tho. Apako Nyasaye maduong' mar teko. Jomamoko to nodak e mudho kendo e tipo mar tho. Ne gin joma thagore motwe gi nyororo. Jali odak e mudho ato chak obet e tipo mar tho to tueye gi nyororo. Kech ng'ama nie mudho kata ringo ok onyal ringo matek. Ng'ama nie mudho onge gima onyalo timo maneno adier gino wuok maber nikech ema ok one gima otimo. Odin wang'e. Kawuono Ruoth ora mondo awuo kodi. Mudho ok odewo. Kata in ng'ama osomo, kata in ng'ama ok odhi sikul, kata ibed jamaranda. Mano ok odewo. Wuon mudho en gima ong'eyo kosemako paro gi chuny to oserwaki e mudho. Ema Daudi wacho ni jomamoko nodak e mudho, a to gidak e tipo mar tho. Ne gin joma thagore motwe gi nyororo. Ka ng'ato oseket e mudho to chako twe gi nyororo mar Satan mar jawasigu. Koro obed e jela, otweye To en e mudho. Nikech ng'ama nie mudho ok onego twe. Nikech onge kuma doringo dhiye. Ok one mbele to ok one chien. Kawuono wan gi ji ma Satan omako. Jachien e wuon mudho. A to rwakogi e tipo mar tho. Oketo tuoche kuomgi magalagala. En jal maneno tho e nyime. Kata odak to chunye wuoyo. Kech otwe gi nyororo mar tuoche. Wan gi joma otwe gi nyoroche ma kata okinyi mwa wawuoyeni. Jal moro winja. Oneno adier ka jasigu twe chal wuod Gerasi mane jasigu tweyo gi neko. Odak e mudho, en nodak kuonde ma iike jomotho. Ong'alore gi choke mag liete mag jomotho. Jalo nodak e mudho. Inyalo we ni wuotho to pachi jachien osemako rwake mudho. Kawuono ibiro yudo kata ka jaduong' maduong' ma wiye otimo thowe timo tim moro mar kiragi ma nyakware ema onego tim. Gima timo jaduong' no en ni odak e mudho, pache odak e mudho, chunye odak e mudho. Kawuono ibiro yudo ka keny mang'eny kethore. Gimomiyo keny kethore, jasigu osekawo mamlaka mag keny mang'eny to orwako e mudho. En e kama ji yanyore e yenje madongo. Keny onge kwe. Kech jachien ger gi keny madhi maber. Lweny ni kanyo. En kama ji gore. Jachien dwa mondo giwere. A to rwako chunygi e mudho. Gimomiyo mano timore, gidak e tipo mar tho. Iwinjo ka ji wacho ni in abiro negi. Dala moro be ng'ato wacho ni an abiro derani. Abiro madhoni sum. Orwakgi e mudho, gin jomudho. Wach nowuok e lawgi mag mudho. A to gidak e tipo mar tho. Ji neno tho. Kata okinyi sani wan gi rangeye ma jachien oketo e mudho. En higa ka higa bandera makwar nyaka donj e rangano. Kech orwake e mudho. Jachien nyalo yieni mondo iyud tich to ok oyie mondo icham gima itimo. Oketi e mudho. Kawuono wan gi nyaka jok mosemanyo tich, ma manyo tich nolokore gimotimo. Jachien odagi, ong'e ni ko wang' oneno ler to obiro ting'o dala malo. Orwako dala ne mudho. Ji lawre gi beti kanyo, kanyo emitime tim magalagala mag tora mag chien mag muma. Kata jachien oketi iro juog wang' dhako nikech wan gi mine ma jachien okete mudho. Ma en kama mon nitie, mon dhodho nyithindo koumore gi suka. Jachien oketo pache e mudho. Samoro en gir remo ma dagi ne time to koro kuome. Dagi to nosetho. To wene okoro ne thieth. Koro en mong'eyo ma nyasi te. Gi tie yien magalagala. Wan gi joma nie mudho sani ma jaduong' ka ng'iyo dalane to oneno adier ka dala nie mudho. Osetundo kama koro gowo monego we ludh nyinyo ne nyithindo kata nyathine moro to oneno ka dala otimo mudho nikech gik mane otim chien. Obedo dala makech magak mane oneg ji. Moro ne en jaduong' mane ok ne nyathi ng'ato ni dhi skul. Moko nokoro gi polo notho. Moko be nochik gajali. Moko wigi nolokore joneko. Ke jaduong'no nomako ajuoga. Mano e gima noyiero. Ke chunye nodak e mudho. A to dak e tipo tho. Osenego ji e gweng' en dala mong'e. Kata kichiwo direction tichiwo gi dalano. But ka ng'ane ka ng'ane. Moro ne ni Asembo. Nong'ere gi nying mar Ochieng' Kogongo. En nying ma ji ong'eyo. Kata nosetho to nyingno odong' kanyo. En nying chien. En gima biro luwo nyaka nyikwe, nyikwaro, nyikwayo nyaka ndok luunda. An Jehova ma janyiego achulo kuor nyaka e tieng' mar adek nyaka mar ang'wen. Ang'o mitimo sani kata in e mudho mar ajuoga kata in e mudho mar tim magalagala nyako matin kata idak mana e mudho mar terruok wan gi mudho manyalo mako nyako matin kata sama owuoyeni a to gino niang' kode en gino tame ok onyal yudo ode odoko miya en ochamo gwen kosongo en miya pile osetedo kuonde ang'wen to gima gole kanyo en kama odake mudho odak e chunye Jomoko nodak e mudho, a to gidak e tipo tho, to gin joma otwe gi nyororo. Ere kaka iwinjo kijana matin kata jochiende otweyi gi nyororo mag njaga, a to rwaki e mudho, itimo gige anjawo kech otweyi, kata otweyi gi nyororo mag tuo mar oguro kata obed tuo mar obwongo wiyi wilore kata obed tuo mar sickle cell anemia ema nyorojo otweyigo ochiende otweyi gi nyororo mag tuoche magalagala dhako kata otweyi gi nyororo mar ich ma o kech wan gi mon ma joasigo ng'eyo ni kodhi monyuol e dala mo, ma, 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 mo, mokende no to dalano biro a malo jachien oseneno sulwe mare a to koro twe kinyne onge monyuolo mogo piny moneno gino be chalo ka gima kelo miero dichuo osewuoyo kodi samoro iluonge malo dag min gi luonge chieng' moro wuo gi dhako moro mopim gi guok Penye to guok mane omaki osenyuol didi? In ang'o motami nyuol? Nyalo gik nie kiwango no dhako. Midwar jal mane oriembo mudho. En miwuoyo kuome sani. Kata mana in mari no nyalore. Onge gima tek. Kata odagi ni onge ng'ama somo e rangach miwuoke. En ranga mudho. Ji te kidwaro ng'ato dwaro jal makunyo cho iwacho ni dhiuru ka ng'ane. Kata idwaro mana jal japidi. Nyako moro manyo japidi koro oro min gi e gweng'. Iwacho ni nyi ng'ane ka to beyo kabisa. Nyi joko nyi joko Enos ka becho. Nyi joko Otieno becho. Gin nyiri ma discipline. Iwacho weche moko ma, ma michalo ka gima uh, ipwougo to nitie kama oketue. Kimanyo jakwath, iwacho ni dhiuru ka ng'ane. Mudhono nyalo go dala rambim. Kech ok dwa dongo makanyo. Daudi wacho ni jomoko nodak e mudho. Kawuono non ane chunyi kata richo modak e chunyi. Timo gik moko. In iparo richo tichamo richo, tininde richo. Richo no ema keto ng'ato bedo e mudho. Ere kaka chunyi wuoyo gokinyi? E Ruoth okela mondo awuo kodi. Kaka ng'ato nyalo wuok e mudho kawuono. E chieng' onogo Ka Yesu Kristo ogure bao, mwacho ni piny nobedo mudho chakre sa auchiel odiechieng' nyaka sa ochiko, kiloko teko mar mudho. E kaka tin noriadore a malo nyaka piny. Ng'ato koro nyalo yudo thuolo mar chomo Jehova tir. Opogore gi kinde machon mane ji dhi ir jadolo maduong' e ema, ato jadolo kwayone. Ere mudho miwinjo ka pek e nyimi kata ilemo to idak e mudho? Nikech wan gi joma lemo to otieno to dhi kajuoga. Eka wan gi jok moko be malemo, o, en jaduong' din to opidho thuol maduong' e bwo otanda. Mano jamudho. En ondiek morwako nanga rombo. Kata ilemo to weche moko nie toki magalagala. Ji ong'eyo go mbakani. Mano jomudho. Jomoko nodak e mudho. Okinyi akelo jateko mar Kalvari. Shimba kayo udanga maler mar Israel. Muma masomo mar Johana 8 matindo 12. Ka Yesu wuoyo ni Yesu e ler mar piny. Luong achiel mar 10 mar polo. Chieng' orieny e mudho. Sama niloko wuon mudho kimayo teko mowacho ni piny notimo mudho e odiochieng' alanga piny notimo mudho mondo olok teko mar jamudho gi lochne chakre sa 6 nyaka sa 9 eka chuny Yesu nowe moa chunye nochot e musalaba sechego niloko teko mar wuon mudho ok odewore gi mikale asekelo ler mar piny iluongo Yesu ja Nazareth jal moyude e chunye jal oyudo ler mosiko manyaka chieng' Biwinjo ni sa oromo ma ng'ato nyalo wuok e mudho. Dak kata ne chunyi paro ni mondo ia e odi. Wan gi mine ma jachien ok dwar mondo obed e keny. Ifundo ne kata gima otimo onge. Okinyi chunyi nyalo gombo mondo iwuog e mudho. Kata pachi nie mudho. Kawuono chunyi nyalo gombo mondo iwuog e mudho. Muma wacho niya, jomamoko to nodak e mudho kendo e tipo mar tho. Ne gin joma thagore motwe gi nyororo. Nikech ne gipiem gi Nyasaye maduong' moloyo ka gidagi mako chikene. Tich matek noologi mi gipodho piny. To onge ng'ama ne nyalo konyogi. Samoro intie kanyo tiwinjo kisegik tung'. Tich matek ooli mag mudho. Kata iringo juog pitipiti to gino oli. Kata iiro juog wang' to gino oli. Kata itimo timbe mag terruok to gino oli. Mwacho ni tich matek noologi ne gipodho piny. E chieng'no ne giywak ne Nyasaye. Kata mana in, mudho nyalo oli, chandruok nyalo oli, tuo nyalo oli, mi ywag ne Nyasaye mano chweyo ler. Ne gipodho piny ka ng'ama koro konygi onge. Ere gima iwinjo nyamera? Kata dichwo ringo weyi, idong' kamano gi nyithindi chalo dhako ma chi liel to chweri ngima. Kata in mana dichwo, mon ringo a kech gima jachien wuon mudho oketo kuomi. Moro otami e teko mar dichwo. In dhako mikawo to ringo a bang' dweche 2. Tich matek noologi ne gipodho piny. Kata obed mudho mar dhier, kech wan gi chunje be mag dhier. Ma ng'ato kata tem mana ni pidho diel to diendeno dere ma e tol tho. Samoro thuol kayo. Wan gi chunje mag dhier ma ng'ato gimotemo keto e lwete kata obed mana nanga ema nong'iewo gi pesa mar chama dhako to nanga ne ma, ma en ema en ema pas wang'e chuny dhier odagi en gig mudho en ochiemo e mudho tich matek noologi ne gipodho piny jal mane nyalo konyogi onge okinyi akelo jateko jal manyalo ani malo manyalo mako badi e mudho kanyo jal manyalo dari ka wang' ni chunyi yie adier ni wawere gi mudho kata obed tuo mosedhi nyalandre osemany kore otamore osewuoth kuom ajuokini osewuoth kuom jolamo oseteme nyaka ginyobe soma gino tami akelo Yesu jateko en e ler mar piny kende mondike Johana 8 matindo 12 tich matek noologi ne gipodho piny kendo ne giywak ne Nyasaye mondo okonygi mi oloyo ogologi oko e chandruok gino. Onego gigo erokamano ne Nyasaye kuom herane mosiko kendo kuom gik miwuoro mane Nyasaye otimonegi. Chunyi wuoyo nang'o e wach Nyasaye? Adwa ni walam kodi Ruoth kama watundeno. Adwa ni walam kodi Nyasaye mar nyalo mar teko. Yesu nomedo puonjo ji kawacho niya, An e ler mar piny. Ng'ama oluwa ok nowuoth e mudho, to nobed gi ler mar ngima. Ka Yesu puonjo ni an e ler mar piny, jal moluwa ok ne chak wuoth e mudho. Wadwa ni walam kodi kama watunde nikech ler osebiro. En Yesu ja Nazareth. En kende ma ka ng'ato yude kata nobed mudho mar remo, mar anyuola, mar chien. Ka ng'ato oyudo Yesu e chunye to oyudo ler. Jalo ok chak wuotho e mudho. Obiro yudo ler mosiko nyaka mar ngima. Kata obedo tuo madhi nyalandri, akelo Yesu ler, jatekono. En kende uno. Jal moyude oyudo ler, oyudo ngima mosiko. Nyako kata weche oloreni matek, isetemo koni gi koni ogore lwanda. Yud ler Yesu kende mondo oyud orieny e chunyi. Jaduong' kata weche tek kes omako dala molingo nikech ilaro lo. Yesu kende ler ma ka ng'ato oyudo okinyini nyalo timo neno. Ka mwatune adwa nalam kodi kata ituo kata igoli moyi tiduoki kata weche olorore ni mama kata kisoni chamo ni nyithindo mano wuon mudho we akelo Yesu ler manyalo timoni ng'wono sani. Akelo sana jabirigedia jal mane owaro piny. Akelo Simba Kayuda, en kende ma piny nigi geno kuome. We awuo kodi kata nyithindo obaro onge, kata nyithindo obaro kodi makonyi onge. Yeye kuom Yesu kinyni, kama intie no ting'a ting'a badi malo, kinyalo go chongi piny, kinyalo mako TV mondo walam kodi Nyasaye. Erokamano Nyasaye maduong' mar nyalo. Asepuoyi kamiyo nyingi duong' wuon ler. Ondiki ni jok mamoko nodak e mudho, jogo nodak e tipo mar tho. Nyasaye mar nyalo mar teko a malo ne dichuoni kata dhakoni ne jatuo Nyasaye ma mudho osemiyo chandre malit. Ane malo nikech in Yesu nibiro Nyasaye kaka ler mar piny. Kane iwalo Yesu nyarombo, Yesu nokelo chang nyaka jatuoni mondo koro oyud chang. Moriemo mag Yesu nochango tuochewa te, noting'o tuochewa te e Kalvari. Kata ma Nyasaye timne sani kokalo kuom teko mar Yesu Kristo. Erokamano ne dalani mane odak e mudho, isegologi e chunye mag ajuokni nyaka mag juogi mag ochijo mag lang'o. Timnegi ng'wono sani. Erokamano ne dhako madwaro kwe ode, iseketo kwe sani. Erokamano ne kijana matin nyaka madwaro school fee, isekelo. Erokamano Nyasaye ne ji duto te. Ting' Lolwe TV malo, ipar Samo Chola, par Niko Kelo Nyasaye, ting' gi malo riat nyaka joyalo te mayalo e Lolwe TV ka, ting' gi malo riat. Apuoyi kalami kamiyo nyingi duong', nisetimo gik madongo duto. Alamo kayie e nying loch mar Yesu Kristo, amen. O, an mana wuoyo kodu, iluonga Reverend Taibo Ouko, an wuod Nyakach, kamoro ni Kandaria. Alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church, an e piny Nairobi, kamoro ni Kibra. O, headquarter wa ni Kisumu Polyview, kama jaduong' Ernest Okuto nitie. Archbishop Nyasaye mondo ogwedhe ahinya kod bishobe duto te, Senior Bishop Johnson Ogada, Bishop Charles Okode kod Bishop Andrew Okinda. Nyasaye mondo oting'u malo gi Vicar General Stema nitie. Nyasaye mondo oting'u malo nyaka jagoro Morris Ajowi. Nyasachwa mondo oting'u malo. An e piny Nairobi ne ng'ato ang'ata madwaro mondo otudre koda kuom wach manade. Wach Nyasaye ngima kendo tiyo, kendo wach Nyasaye nigi teko, kendo wach Nyasaye timo ono. Ng'ato ang'ata ma dwaro otudre koda, king'iyo bathe gi piny kanyo ineno nembni ariyo, inyalo go nambana mondo walam kodi Nyasaye kamoro amora ma intie. Nyasaye timo gik madongo. An e piny Kibra kama iluongo ni Raila Education Center. Ka in Nairobi, kaw gari namba 8 Railways keli nyaka Karanja. Ka in Kencom e piny Nairobi, kaw gari namba 32 keli Karanja. Wan but Raila Education Center kanyo. E kanisa kanyo wan gi idara mopogore opogore. Wan gi idara mar youth mane foundation mar warruok, wan gi idara mar mine mapuonjo dak, wan gi idara mar jadongo matimo counseling, wan gi idara duto te. Nyasaye mondo otimni ng'uono. Go namba na, wabiro tudore kodi kendo wabiro lamo ni Nyasaye. Kinyalo biro kama wachokore, warwaki. Adwa nago erokamano ne ji duto te maneno chenro ni mar Injili ler, ler mar Jehova ma biro kawuono chieng' Saturday. Nyasaye mondo oting'wa malo riat ka wanene kendo ka wagwedhore. Ng'ata ang'ata kama intie, Nyasaye mondo ogwedhna owadwa George Lawi e piny Ahero kod Kamwanda Medical Center. Oting' Daktari Helen malo. Par Simon Onger, Ong'er ka en e piny Kibra, Olympic gi jaode te. Opar ji duto te maneno o, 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 e chenro ni kendo ting'u malo riat. Uh, ka ng'ata ng'ata madwa tudre koda go namba nano wabiro tudore kodi. Nyasaye mondo ogwedhwa duto te, ogwedh Vika, uh, John Omer, ogwedh nyaka Canon Sedekia Kasuku ka en e Bungu, uh, Nyakach dalawa. Nyasaye mondo oting' ji duto te nyaka Bungu Dinari oting'u malo. Kok kamano to wanere sa Nyasaye chieng' ngeso saa 3 nyaka 3:30. Shalom, shalom, shalom.